Dakoro mgajwang dakika osekadho 20 tok saa 3 mar okinyi machiegni twake chenro mano mar mbaka oromo kiny makawuono wamula na sekta mano mar arita kwe chutho to tiyo kod magina e pacho kae. Ang'en jatend piny Kenya Dakoro mgajwang nosechiko bila mar mondo mi ochwada tie oganda masa moro jawuok e ng'anyo to gin jonjore makwalo mwandu mag oganda. Wach mabende osebede ke iseyo gi moko kuom josiasa, nitiere moko kuom josiasa mabende osebedo kasiro e kin mamoko. Natimo sigana moro ka Dakoro mgajwang mabende adwaro mar mondo mi wawinji kapok wadonje twak okiny makawuono. Onjanna. Mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Mano e chik mane jatend piny Kenya ochiwo jumane. Ne obila marakore gi jomaundu e kinde ng'anyo. Chik manyaka sani ikwedo kendo isiro gi josiasa e okenge mopogore opogore. Moko kuom josiasa motenre kod piny owacho usibedo kasiro chik makama e Galamoro. Niseme na nishukuru Rais William Samoei Ruto. Wakati jana umesema shoot but do not kill. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill. Hebu niambie, polisi atatumia njia gani? Polisi 5 au 10 waende kuwashika watu 1000 waweke kwa sel. Niambie tu kweli. Itaweza ama itaweza? Si itakuwa ngumu sana? Ndio sasa tunawaambia namna hii. Tafadhali fuateni sheria. Hiyo ni act of terrorism. Josiasa mamoko makito serikali tesri bende seo chik mane jatend piny Kenya ogolo. Naambia askari pia mnadanganywa saizi shoot to kill. If you kill a person you take personal responsibility. Tukadili na wewe kama wewe. Wacha kutuambia babati order. Ile amri ambayo umesikia viongozi wengi wamesema ambao rais ametoa juzi hakiwa na hasira nyingi sana, ni amri ambayo ni kinyume cha sheria. Kama kweli tungekuwa na bunge, William Ruto anatakiwa kuwa nyumbani, na sio tu nyumbani. William Ruto anatakiwa kuwa pale kamiti. Kata kamano chik matayo tije obila mapacho kato wachango kotendre gi chelo jomaundu gi magina. Okil Charles Midenga oloso kod Ramogi TV. Ka ng'ato nigi magina to obila nigi magina, obilo yiene tiyo gi magina. To ka ng'ato nigi bana wach ni pala kata en mana gi rungu kende, ere tiyo gi magina. Seche moko ng'ano onge kata mana gi gir maundu. To ere kinde ma obila inyalo yiene gi mar tiyo kod magina kuom ng'ata. Police at the first instance kara mokwongo nyaka tem gimiluongo ni non-violent means mondi. Kok nyalre koka police nyalo tiyo, obila nyalo tiyo gi magina. To samo tiyo gi magina nitiere gi conditions. Nyaka wang'e ni the seriousness of offense mo deal god. Mar ariyo, force mo deal go nyaka bed oluongo gi dho ngere ni proportionate to gi attack. Mar adek, ka police dwaro protect life kata mana property kata mana odwaro defend her himself kata herself, and then ounda ni kata ka ng'ato owuok e jela, uponde jela, to koro idwa make mondo duoke e jela. Chik mar obila bende chiko obila okenge mawinjore gi kaw ponono ni ng'ato oyudo hinyruok e kinde rakruok. Obila ko ohinyo ng'ato, chik dwaro ni nyaka otim gino ni offer medical assistance. Mano mokwongo. Mar ariyo, nyaka report to superior mare as a form of accountability. Mondo wach ni nyaka declare ni ne ahinyo ng'ato to na ahinyo ng'ato e yo machalo kama. To koyudore ni nokotiyo gi magina yo makare, to 6th schedule nigi word miluongo ni it's a disciplinary offense. Makoro IPOA come into place. Kata kamano, seyo bende podi medo bione josiasa mosebedo ka loso au yaye e wi chik mane jatend piny Kenya ogolo. Sharon Ongao, Ramogi TV. Dakoro mgajwang ni thoro wach mabendo adwaro lose bang' jatend piny Kenya nosechiwo chik mar mondo mi chwad tiende jomaundu
ma bende dhi e ng'anyo Nyakwar Gajwang' to dhi to kwalo mwandu mag jopiny. Nowacho ni ochwadgi risasi e tiendgi gidhi e osiptal bang'e ibiro bed kichwalogi e osiptendi. Kata kamano, chik matayo tije mag obila to wachang'o. Mane thoro wach ma bende obiro bedo kwatwake. In iwuon isiro wach mana jatend piny Kenya wacho koso ooyo. Kaka pile ioronwa ote lai mago magote machuok arede ka uchiel nono. Mbui mago mag Uganda bende yudo achiel kachiel. Aneno ka wan live e mbui mar Facebook, YouTube, Citizen Digital, kanyakla kod mano mar X. Abiro bedo kasomo otego kwa dhi nyime kod chenro magwa. Okiny ma kawuono antiere kod welo ariyo. Yina mar mondo mi arwake kaunti ma Kisumo wantiere kod okil Kamaloka James Agri Mwamu ma bende biro bedo kanyiso wa ginero ma bende chik wacho. Mwamu arwake ni machiegni Kisumo chionade machiegni. Kisumo chio maber amoso winyi kwara mogi. Kisumo chio maber leme mapodwa lemo mondo Nyasaye medwa koth. Erokamano ahinya kendo machiegni ahinya e twak. Kopogore gi Mwamu Nyakwar Gajwang' bende ayudo thuolo mar bedo gi Eric Okeyo ma en jalony e weche mago mag arita. Okeyo bende arwaki ni machiegni ikaw thuolo mar moso Nyakwar Mogi. Erokamano Sharon, Nyakwar Mogi oyawre uru amoso kagero chiewo maber. Erokamano ahinya. Mwamu kachako kodi e kaunti ma Kisumo, chik mana jatend piny Kenya ochiwo kotenre kod chwado magina tie jogo eko ma bende rocho kwe ahinya kinde ng'anyo ka gikwalo mondo mopogore opogore. In inene nade kaka japiny bang'e nyiso kaka chik wacho? Ing'eni chik ma police tiyogo mar kakwel unrest kata violent seche ma gik moko timore machalo kamago. Ne en chik manolos gi jo UN mowacho ni police onego tem matek mondo yud yore mag tiyo gi non-violent measures. Tarik 7 September 1990 jo Uganda mag jo UN noromo Cuba, Havana, mane gibiro gi gimoro me iluongo ni rules minyalo tigo seche ma demonstrations kata ma violent demonstrations nitie. To rules gi nosekete police standing orders. Kakoro nyocha waloko chik mayudo constitution manyien to ketgi e National Service Police Act. Schedule 6 wacho maber ni kanitie wach machalo kamano, police onego tigi yo mar immobilizing. Immobilizing mano matiende ni onego gidwar kamoro yo moro ma ginyalo mako go jogi kata goyogi, kata mana arrest gi, to ok nego gi. Gima ne kero wacho ok rach, lakini mano ne ok onego bed ni wuok e dhoge, mano ne onego bed ni wuok e dho Commissioner of Police, nikech Constitution wacho ni Inspector General ema nitie authority mar Police Command. Ng'eni kowuok e dho President to gimoro timore marach ma police ogotie ng'ato moturo monego, koro ng'eni magini dok ir ker, to ka en Inspector General to wacho ni my condition manonego tim kama. Gima ne kero wacho no rach, lakini ka obed ni koro en head of state, mani ng'eni koro ng'iso ni police osemi thuolo mar tiyo gi bunde, to jomoko nyalo dhi overboard. Nyalo dhi overboard matim gik mok kero wacho. Chutho goyo tie ng'ato gi magina mane kako onego bedi, mane chik monego gini, nikech idwaro ni ka gisebedo immobilized kohinyore titere osiptal, kosebedo osiptal tithiedhe, ae to dhi bedo charged. Ting'eni instances mosebedo go Kenya ka biro control gini nyalo bedo matek kowuok e dho ker. Ng'ini kwa dhi nyime kod twak marwa biro bedo kwa ng'ene na e kinde ma nego bed ni igoyo ng'ato gi magina. Iwacho ni kinde ma dego bila nego bed ni tiyo kod excessive force. Kapo nono ni obila nitiere kod magina to jang'anyo samoro jamaundu mana kwelo cha po nono ni en gi magina kata oya. Keni Eric Okeyo nene gi wang' machal nade? Sharon, anene mopogore matin gi kake okil kendo siepna
James Mwamunene. Mokwongo, National Police Service Commission Act of 2011 manokelo commission no wacho ni police ok bi kawo direction from ng'ata ng'ata. Ng'ata ng'ata ni oriwo nyaka ker. Omiyo Inspector General of Police bear gimiluongo ni command responsibility e lo bilate chakre mandala wa nyaka kucho paponditi nyaka man Nairobi ka. Gimarach na en ni ker nyowuok oko owuoyo kamirimo make ahinya. Yeni ker en wuon piny. Ker iwacho ni en ranyisi mar riwruok mar piny, symbol of national unity. Onego beni sama mirimo make ruok to kiko wuo gi jopiny. Ke jopiny gi gin ang'o kuome? Jopiny gi e jomomiye tich. Tich motiyo no tij jopiny. Koro weg tich ok inyal dhi nyiso ni kori nyiso bila ni kawuono in go uru weg tich. Nikech ing'eni chik wacho ni ng'ata ng'ata man gi makosa ikawo ni makosa no ohangne nyaka wang' ochope kot matimne ratiro mar bura makote mawach ni makosa ni no make kori ng'ado ne ondamo mar chik. To kakoro wang' obilo wuok ni ani wuon piny nyowacho ni go uru tie ji magina. Tielo ni nigi yore mopogore, nitiere fuonde tielo mang'eny ma pod inyalo goyo to ng'ato tho athoya kata osiptal midwa no chope ok ochope. Koran pacha en ni onego bed ni obila ng'iyo mana ni ere yo midwa mak go ng'ani mokwongo. Monde wawe judgment mare e tiyo gi magina obed mare ma ok ni ng'ato owacho ne. Nikech nyineno kata moko manyicho goyo ojana mayande uso abuog rombe e chuny boma kaecha. Jata tije e ministry iluongo ni Minister Murkomen nowacho na tiura tiya gi gigo nekech aban ka abro manyo nu wakili. To nyineno ka koro wuoyi ni kanyo tere kot kende. Koro bila be nyaka tang' ni gigi nyalo wachi e rumbi to kiny ka wang' ochopo tielo 12 titeri kendi wuon. Koro judgment of the moment onego bed mar obila no ni to danger ma entie romo nade. Danger ni oromo rungu, danger ni oromo magina. Judgment onego wene ma wang' kochopo go e doho to chopo e doho kende. To japiny bende onego ng'e ni obilo ting'o bunde oken tam. Koro kiko rakre go bila man gi bunde. Nekech chik wacho ni rito mwandu to gi ngima japiny en mar piny owacho. Piny owacho tiyo gi ng'awa e rite go bila. Makoro wacho ni chik matayo tijo bila negbe ni chiwo kanyo gi ugai mar obila man Inspector General of Police. Kende. Kata kamano motelo dong neno kata mana liet manowuok e kinde mabende Kipchumba Murkomen jatend migawo mochung'ne weche mag arita bende nowacho ni jogo ma bende muome te sendo obila otim nade ochwade gi magina. Kata kamano Mwamu oganda nyalo penjore ni kinde mabende koro chik to nitiere matayo sekta mar obila e kinde maro machal nade kata mana iwacho ni scenarios mage mane be ni obila ne be ni tiyo koda magina nikech magi to samoro gin jong'anyo moriwore jomaundu moriwore gi jong'anyo to samoro gionge kata mana gi magina. Bedo yene obila tiyo gi magina mar goyo jamaundu cha to life no can threatened is not in danger. Nitie instances moyene obila tiyo gi magina. Mokwongo ka en self defense. Kapone obila oromo gi jamaundu moting'o bunde to jamaundu no dwa goye gi bunde no, mano yiene mar tiyo gi magina. Mar ariyo, Penal Code wacho kare section 18 ni ka nitie ng'ato moro ma polis osemako kata ma jajela kata mosetere remand to dwa escape, to obila nyalo tiyo gi magina mondo arreste, mondo make, ok nege. Mano matiende ni onyalo tiyo gi yo moro kata goka moro mondo arreste mondo duoge. Mar adek, ka nitie civilian kata raia maseche moko ng'ato dwa nego kata go panga kata gi bunde,
to police mokwongo identify owacho ni an ng'ane ang'isi ni mondo iket bund gimi sila miting'o go piny to kotamore to police nyalo tiyo gi bunde mondo omi ng'ano kik iny ng'ato. Nitie instances moko ma be police oyiene inyalo paro kaka ng'at mane dwa goyo Trump America. En joka ne okomiye kata mana thuolo nikech ing'e ni kimiye thuolo to gima odhi timo kanyo next ok ing'e ni en gima chalo nade. To mar adek, ka police life mar police nitie in danger, mano police nyalo tiyo gi bunde. Anyalo chiwo instance moro, case moro mane wa handle county moro ma Western Kenya. Jamaundu moro nodhi moponde ot moro to en gi bunde. Kose pondo to police apar o surround kata oluoro odeno. To ka police ong'ise ni mondo wuogi to penjo police ni to nyinyi muko na bunduki aina gani? Ni un gi bunde machalo nade? Mano matiende ni openjo police ni bunde mane ma un go oko ka un gi AK-47 kata un gi G3 kata un gi machine gun. Nobedo matek ahinya ma polise gi nonege. Koro ka mata case no dhi inquiry to court ong'iyo to wacho ni kaka ne circumstances mane chalo kama, police gi ne ok nyalo mako ng'ane nikech ng'ane mokwongo ne en gi AK-47 e ot kacha. To penjo police ni to bunde ma un go un gi bunde machalo nade? Koro circumstances ma kamano police oyienegi tiyo gi bunde. To en ga last resort. Chik wacho ni nyaka obed gi mogik kabisa ma police nyaka gine kawa ondamo duto mage make sure ni kapok gitiyo gi live bullets to kata gitiyo gi magina onego gitem yore duto mage make sure ni ng'ano maki. Be rubber bullets, omege cannon water, gin gi buttons, gin gi bulletproof vest. Mage equipments ma police nigo, nyaka helmets gin go. Koro idwaro ni mondo gitem matek ma kapok gitiyo gi magina magitiyo gi a situation machalo kama, to nyaka bende gisetemo yore duto mag kwela riot kore ka gitiyo gi magina. Mage instances ma police oyienegi tiyo gi magina. Korom Gajuanga ne waneno ka dwe ni kende dwe mokalo mano chieng' tarik 17 chieng' tarik 25 kanyakla kod Sabasaba mano mar chieng' tarik 7 ja Korom Gajuanga oganda mathoth ne olalo ngimagi e lwet obila. Oteku mathoth mabedo obila notiyo godo. Koro ng'ato nyalo penjo di dibed ni obila ma bende samoro nochodo magina, nochodo yawa gi magina, ngimagina nitiere kinda kuru ga sumbi koso wuoyo nikech kaluwore koda report wang'eni riwruok duol mochung' ne makedo kod ratiro mago mag piny owacho nochode kwan ji moselala higani e ng'anyo en 57 kata kamano mano iwacho mano mar chieng' tarik 25 gi chieng' tarik 7 piny owacho jatend migawo mochung' weche mag arita odiochieng' manyoro to noyango mana ni ji 42 kende e moselalo ngimane ema kende kata mne penjo Eric Okeyo bila mapacho ka bene gin tiere koda tiegruok manyangafu moromo mano mar ng'iyo kaka inyalo ti koda magina nikech ka nyaka sani e ng'anyo ariyogo ji moheo 50 gi ngimagi nyalo lal e lwet obila kichwado gi magina. James Agri wakili bondo nyiswa ni obilo yene tiyo gi magina ka ngimane nitiere kinda kuru ga sumbi. Debet ni instances makamagi ngimo obila na nitiere kama ng'aw. Mokwongo ayie gi paro mokil mwamokelo ni obilo yene emomiyo awacho ni judgment, self-judgment mar obila e circumstances. Omiyo ayie gi wakili ni ka ngima mar obila obiro matek to yiene obila tiyo gi magina. Koro mago endo wuok ga inquest bila minjo pimono. Inquest biro ng'iyo circumstances momiyo obila no tiyo gi magina. To ing'e ni obila ma Kenya kae apano kadwa wacho ni giricho te pod wan gi mabeyo bende e igi kikawa par nyaka wangi yud 4 moko ma pod pach gi ler emomiyo nineno ka ne nitie kuonde ma jong'anyo ne temo kata kinyo obila giolo kuom gi pi gi bagi kidi tok ne gi go bunde nyiso ni pod in gi moko mabeyo
mong'e ni wang' be ka dok ot to ng'acha en mana owadwa kata en nyathi owadwa kata ang'oma. Ng'anyo ariyo mwowuoyegi amor ni sani Murkomen be yie ni nche gin coordinated, nche ok gin agina ng'anyo mag ni jopiny owuok ni ngima oidho malo, piny owacho ok ritgi, josiasa nyodonje, josiasa nye chulogi. Kore mamiyo nawacho kata e TV ka kendo ncha wacho kata e Citizen ni adwa neno piny owacho ma ok bi yiero ni maendi en rech maduong' ok wamaki. Ka ng'ato oseketho chik kata orom nade kata en ema ng'ama wer ne ker pile gi soprano maduong' miwuoro, to en ema ower pile, to en ema otimo makosa, to nego kawe mondo kawne ondamo mar chik e court. Ka ng'ani bende en ja opposition, en bende onego kawe. Ng'anyo manchi nenogi ne gin ma nitiere yawa moko mokel, gin ochul gi mondo gidhi gi kwel. Moko ne wuok kidhi kata Kiambu ka ne wachore ni giwuok kumopogore gi Kiambu nikech jo Kiambu be okiagi. Koro miyo an kipenja tawacho na achiel, obila onego duoke tiegruok moro manok miluongo ni refresher training. Continuous training ber in every sector, nyaka e sector mar police. Nikech obila ni nodhi Kiganjo, obedo Kiganjo dweche 9. Kata GSU Training School Embakasi, kata Administration Police Training School Embakasi, kata mana mar KWS, kata mar Prisons Ruiru kacha. To kowuok ni to miye magina ni koro dhi orit go chik. Training ma pile pile ni onge. Ne wawuok bende gima niluongo ni Kenya Police Force, to wa transition waduoge Kenya Police Service. Curriculum mar police gir tiegruok mar police cha en pod ena mane mar force cha mar ang'enge mobila pok ong'ena nitiere civilian oversight, japiny ne nigi teko moloya. Omiyo pacha en ni tiegruok onego bede malony mar refresher mondo duoko obila gi e training. To bende an ka ni penja, obila onego chak duok tiyo e thuche gi, chak devolve gi. Nikech kitero obila maja Kisumo ni koro tiyo Kisumo, to dhi koni machacha okil James Mwamu mayalo kapilecha, Eric Okeyo, ng'ane. Koro gibet ka ging'e jogi, wang' kochopo dhiambo, to ikoni obila cha be wuod ng'ane ka ng'ane. Bro enhance relationship gi yie tiyo machiegni e kind japiny gobila. Koro japiny ok bineno obila kaka jalno madui mobiro hinye. Gibro loso winjruok beda maber. Tahinya ng'anyo manye wawuoye ma ji othoe 57 gi. Mae taseyo piny owacho. Nikech piny owacho ni jogi nokel gi jomoko, ne giwuok kia Murang'a, kia Kirinyaga, kia kure. Kamora mora mane giwuoke pod obila nitie, pod baj piny owacho nitie. Piny owacho nonego geng', piny owacho nego geng', ok onego rit mondo gibe gibi giywag ne japiny ni manyo otimore nekech ma. To pesa bende onego wamedi mondo wamed obila, nikech UN miwinjo okil Mwamu wacho cha. UN wacho no obila achiel onego rit police mal jopiny 20. Ratio mar police achiel gi japiny en achiel to 20 kama. To Kenya ka en chiegni obila achiel dwa rito jopiny 250 madhi mana 300. Koro kelo paro bende dok piny, obila gi bende nweng'o margi ok ni malo ruok, kuondegi mag jot bende yudo koriwgi gidak ji 2 ji 3. Achiel en ng'ama odong' gi 2 to retire tene odni. Moro en rawera manyore kondiki mapok okendi kata pok okendo, omiyo osiepe ne lime kama ng'eny mong'iyo ni onyalo yudo go keny. Moro odak ka gi jaode gi nyithinde. Koro aluora bilano en aluora marach makelo gimiluongo ni psychosocial stress. Mae bende miyo bila koro koyudo magina. To gima miyo oyudo go yot en goya makata samoro ng'ama osebuogo ngimane otimore nade onge. Nikech wang'eyo kata mana iwacho ni e rombe ng'anyo mopogore mabedo osebedo ka nene pacho kanya korom ga jwang' machiegni. Debe nitiere sigwe kind obila gi jopiny.
wacho ni oteku mathoth obila tiyo godo, jopiny bende tiyo kod oteku mathoth ne obila gin giwegi, nikech obila waseneno obila ma bende jopiny goyo nyaka Ram Gajwang'. Kopogore gi mano, obila ma nyaka jopiny osewang'o nyaka tesend obila, giwang'o nyaka udi mago mag obila ma bende nitiere koda mwandu eigi. Kuom ranyisi wang'e Mawego police station mantiere Homa Bay e kaunti mano ma Homa Bay, ma nyaka sani bende ang'e ni nitiere achije ma bende nochop e nyim doho odiochieng' manyoro mano mar duoko penjo kotenre koda rakruok mano neno Mawego police station. Makala karamne penjo ema kelo gimoro mong'ere kaka state of anarchy, nikech ka tinde nyaka en gima nok timre stesendo bile wang'o wano jopiny monjo nyaka subtende kin mamoko. Momo dani mar mondo milo sekretary kod okang' makamano. Ingene seche moko inyalo neno ruma ne police masani. Police masani nitie kinda kuru gasumbi. Mokwongo en jasiasa. Jasiasa seche moko dhi adhiya e public place to wacho ni timuru kama insight ji. Then culture be wan ge Kenya kani bang every election, ka election osetimore, jomo mo election ni kendo chaka campaign. Mano matiende ni police ge seche moko koro gin tijgi mana tich chungo gik ma timore yor siasa. Mar adek, kaka osiepna moke osewacho ni police commission mar Joan Kregler mano tim bang post election violence ma 2007 no wacho ni police reform nyaka bedi. Mokwongo ni police nyaka terne training mondo gibed updated gi modern things. Then mar ariyo, police onego ng'inegi medical welfare motegno, house rent motegno. Magi okosebedo katimore nyaka ne Joan Kregler commission otiek tije 2008. Matiende ni pod igni 10 kata 15 mosekadho reforms okosebedo police kaka ne Joan Kregler wacho. No then yudo ni police ni sani deal gi population ma different. King'iyo Kenya Bureau of Statistics wacho ni Kenya ka nyithindo ma chako higni 20 nyaka 35 2.9 million onge gi tich. Mano matiende million 2.9 onge gi tich mantie dala ka. Koro matiende ni ka ng'ato oluongo riot, in gi ji mang'eny manyalo dhi timo gini. Mano matiende ni police bedo outnumbered. And mar ang'wen, police deal gi ng'at masani luongo ni influencer. Influencer ni en kijana matimo content creation, moko iluongo ni mega influencer, mar ariyo iluongo ni macro influencer, then mogik iluongo ni the last one, gine the lowest rank. Iyudo ka ng'ani nitie gi followers about 10 million, moro nitie gi 5 million. To nyathini en seche moko ja higni 25, en gi gine $20,000 $20,000 e simbe ka. iPhone be en go iPhone 16, en gi Google Pixel manyien, en gi Samsung 25 series. To bet kamoro o coordinate gine madhi mbele ni. Magi gik ma seche moko police ma utbedo train sani okong'eyo. Emomiyo police masani onego tere training, to be onego change their mentality. Then gimoro machiel makendo jo UN wacho ni ka riots osetimore kama ma police osego bunde, onego bed ni tero gi gimiluongo ni psychological stress to check their mental capacity, ni to gidhi nade, wigi be tiyo maber. Finally, gima adwa wacho mogik, jopiny be sani aparo ni onego walos gi jothurwa.
Nakuru yudo ka kijana moro wuok to en go jala o face police to o piago jale ko wangayo. I mean koro kaka ka police wang deal ke ngama chalo kamano ngini nyalo bedo matek. Then a protester wuok they wango court kama fires nitie. Moro they wango police station. Ok neka magi be koro nyalo bedo matek kata ka kori winjo ka ker wuoyo kaka wuoyo no. Nitie joma be koro nyalo support nikech nyithindo gi koro mo kodie wangayo ogo igo jala omai pesa mi wuok e odi ma osiepna mokeo no ngeni nitie security sector onge stories gi obiro go every day seche ma riots nitie kama wan ngeni seche moko kidhi okinyal kata na dhi gi mtoke odi kiji mai gik mi ngiew dhi ge ot molo koro culture ni ngeni koro nyaka wa change mondo koro jowa be nyaka balance ni kingiso police ni gitigi magena to nyathi madhi street ni kata kijana madhi street ni embe nyaka bed ni gin gi luor moro tingeni times use change wan ngeni kane wadhi school ni chwado wal kini sani ngeni corporal punishment tinde onge kijana masani ni tie police nyaka bed trend ni ma eno ken kijana ma tieng wacha minyalo wacha no marawe giri to weyo eno bro penji ni to mawe gini ni awe nango kani binyalo explain gimo me awe gini koro mokwongo police ni training wambe as leaders onego koro walo culture mar wuoyo ma carelessly to maradek jothurwa be nyaka koro bed gi orwok. Ero kama na inya takino paro ni gin lokruok mage minyalo medo manego be ni obila ma pacho kae iketo kata mar mondo mi kete tem nikech waseneno lokruoge mopogore waneno ka uniforms mage noloke kopogore gi mano bende waseneno akino Sara inyalo paro Justice Maraga en mana otelo ne aput ma bende nakelo lokruok mago obila pok waneno koketi ge tim nyaka kawuono. Ing'e Sharon gimonego tim manyien onge iwinjo ka wakili Mwamu owuoyo Police Reforms Task Force mano bedo chair gi Joan Krigler samane wawuok e lwencha to kano chopo November of 2009 negi chiwo report gi to report gi ne nigi weche 19 19-point agenda magik manegi wacho ni nonego tim psychosocial stress management housing, comprehensive medical cover. Inano kata medical cover, ndalo mane wan gi NHIF, ne wan gi comprehensive medical cover, ne obila. Comprehensive kabisa. NHIF kan chodhi, obila moko musiepe na sani yuwak ni comprehensive medical cover no kuro kendo onge. Kuro gik moko bilago, onge dhi report manyien. Wadoga e Krigler report cha. Krigler report no wacho nango wakel civilian oversight. Ma civilian oversight en IPOA. IPOA wango. Lake monge go. Nekech idwaro na IPOA ni onono bila mutio marach gi chik, gi pend chik manomiye. To ja IPOA ni onge gi sel ne. To ja IPOA ni en onge nyaka magina. Ng'amidwa no mak ni to nigi magina. Koro magi e gik manonego beni chik kata koloki to pod imedo none ni to ere kama odiyo go wuoche ahinya ere kama ombek ni gorwok monde med ji teko to anaparo ni generally police welfare pok wang'iyo nadwaro obila bad migao mar obila manyalo ndiko nyaka ng'at mowuok e university to yudo o score maber oyudo kata first class honors ne moro to wacho ni anadwa dhi tiyo obila kawuono waketo obila ni jakizungu wacho ni ok en equal opportunity employer nikech kochopo sama gindiko to gikoni gidwaro D+. Kidhi kanyo ni in gi C tikoni in overqualified gin gidwaro D. Nyicha wacho nosiepe na moko mane arita kwe e piny owacho kana kidhi Krigler report cha 19-point agenda no otemo kiwa nyaka gigi mondo wawach ni obila nyalo bedo an equal opportunity employer man gi career progression man gi path ma promotion e obila kae minyalo yudo ng'ama nondiki to retire kawuono kapod en constable nekech career progression ok en outlined maler
kidhi e lweny e Kenya Defence Forces for example, tibro yudo ka ong'e maber ni kichako kitieko hignigi maber maonge shida miyudo nyakichori ka, kitieko kendo ka maber nyakichori ka. En oriere maler ma ok ochuno ni jatelo wacho dhou. Obila ka edito nyaka ng'e ni ng'amo ng'eyi kitemo non ahinya to benio osego transfer said the Northeastern disciplinary transfer ma punitive. Kodi dwa tero ng'ato Northeastern for example, dala neto Nyatike, koro eneno Mandera Moyale kucho, wat ne otho Nyatike, transport modwa wuok go Moyale moidh go matoka moduog Nyatike, mane osache modhi yude dwecha. Manyiso ni gionge kata mna motivation. Gionge motivation. Kore doga ng'ani sama wang'o yudo Magina en owuon gik maramo wiye meke owuon kapok iriwe mag japinyni meke orome. Samoro chieng'no kata kaka ochiew, samoro ikia ni ochiew gi stress maromo nade, nyathine moro oriembe skul pok odok timo penj, in to koro yoro ne nyathini moro ka owuok obiro gi smartphone kata gi kidi kata gi bendera, kore makelo mirima en trigger happy. To samoro keche emomiyo wadwaro psychosocial support. Nikech counseling bende gidwaro. Counseling bende gidwaro. Ma emomiyo kadwadwa ni bende wawach niya nobila be ng'ama rach. Obila gi gina nyithiwa wadak kodgi e udi, gino wetewa nyewa kodgi e gwe, kochopo sa tiel 12 liel komaki to makina kodgi. Nyiyudo ka koro nyithindo ariyo manyogo Magina na Nyuki. Achiel wuon gi ja okwach kich. Achiel wuon gi chief. Chief bedo ng'en jatend arita kwe e lo serikal e bad gweng' mar location. Koro miyo adwa ni walos trust bro bedo ko obila duok e retraining, refresher course, obila wamiyo comprehensive medical cover, obila bedo gi career progression path mar promotion moriere maler makata koro ng'ato ok jathurgi to promotion ne ochoma kare modhi maber. To bende wapenj nyaka pacho obila, weka obila mowuok Nyatike itero Moyale, ka obila mawuok kata ka ok idwa notie gweng'gi ahinya, Moyale gi Wajir chiegni, ka ja Wajir oti Moyale, ja Nyatike ni kawe nikele otina kata Kisumu, ja Kisumu terna kanyo. Iparo ni mano nyalo konyo yo mane okeyo. Mano biro konyo e psychosocial stress management nekech odhi duoko piny yor tiyo gi pesa ka ng'ani dhi neno jogi. Moko ok ne kata mana mondgi gi nyithindgi tok dweche 6, moko dweche 3, Sharon. Mano affect output mar officerne. So wadwaro ni wakete gi kamoro machiegni makata ka nyithinde somo dala to dwe achiel koyudo pesa to pesa mok transport mowuok go konyalo ringo dala ok en gima osekao atamalo 30 kata 40 mar osache. Nyaka wang'igi wanot yanota matindo kamachacha magi madhi kelo kudni makoro donje paro maka kore miya Magina tagoya nyiche waneno chieng' moro TV ka koro obila moko mane ringe Subaru ka gini ne gigaga Magina kata joma gigoye ne be okine. Koro casualties ema minjo kiwacho ni nyathi moro en Magina make ka en e yodgi ka nyathi ma jaiga 12 cha ento koro no ng'anyo kure to bila mano goye ni to goye ka ni kure bila ni be nego chago nyathi ni be no konen. So mage gik momiacho ni kiketo ng'ato tiyo yo korgi ong'e ni kotuo to dhi hospital, ong'e ni e bank pesa ne biro, ong'e no nyalo holo, ong'e ni nyithinde ok riembne skul, jaode nitiere maber dala. Mage gik mana ng'iyo. Yero kama na inya ngini wako yo matin to kwa nodugo to waburo bido kodo se state of anarchy ka koro bila wana tijo se rochi nya kwa Ramgajuanga ose wangi na kastesendo bila kanyo koro de maundu mantiere gwenge hawachi na kadimna dala kacha ngini dala kuche kastesendo bila samoro ni maboyo ka wani wanga chiel jidhiyo do stesendo bila kanya ka punono ni maundu omedore gwenge aka yo matin medoro ote magi aduogi ote magi nya kwa Ramgajuanga kikidhi mabora. Guess what? Citizen Duke now delivers.
Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Ramogi. Regulation occurred through Gimilogi public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadi ma wuke NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sadek otieno, mana Ramogi TV. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Wakeloni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Pata wimbo huu kama sikiza tuni yako, dial *811*343#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. You're blessed and have a blessed time. Ndakorongo jwang madakika na dek tok sangwen marokinyi wachopo okang' mar ariyo to parne okang' mar ariyo makamanya korongo jwang bende majaka ote magi biyoro kaluore koda thor wach mabende wantiere godo kiny makawuono na penji bende siro chik mabende ten piny Kenya nogolo mar mondo mi joma undu mabende kikore e ng'anyo ochwad tendgi magina mar mondo mi ochwal gi od thieth bang'e to tergi e doho ma pachoka. Ibiro bedo kioro na ote hachiegni somogi kin thuolo manok. Kata kamano parne okang' mar ariyo makama bende wajamanyo jofwambo magwa e counties mopogore opogore ahinya gwenge mago makaluo mar mondo mi jopiny bende losane na gi wang' jowi gi nyiswa paro kotendre kod thor wach mabende wantiere godo. Aparo ni ntiere kaka ote mabende jopiny moko osebedo ka oro. Asoma ne ote mamoko mana mapiyo piyo e mbui mar Facebook. Eric Ronald iwacho ni rowere mondo lu chike mago mag ng'anyo giwe ketho mwandu mag ji. Iwacho ni mwandu go ji otione matek kendo giwek wang'o police stations. Mano ema wadwaro kende. Iwacho ni ka insecurity rach e gweng'u to une muinyoru. Iwacho ni no chenro kintiere Dagoretti kona bure Nairobi ka. Ochieng' otieno iwacho ni polisi owinjo lu chik madwarore ka chik mlolongo en nono jomaundu maketho chike mapachoka kochakore kuom gi nyaka jopiny. Wacho nikech polise ema chako maundu
Haya, Juma Jwang no ote mari. He was as one serving in the security sector. I know nowhere where the president said that innocent protesters should be shot at the leg. Neither did anybody say they should be killed. It was specific to the goons and the criminals. Dong mana bende mwa wacho kata mne TV ka inye koronge Jwang. Ngene na chik mabinde ten pin ke janugule. Lok ne janganyo joma unduka maketho mwandu mago mag oganda. Aparo ni mwamu Kintiri County manuma Kisumo adonji ka abihiri kapoka somo moko kuom ote mabende nitiere. Nikitseo bende nitiere ne jotelo. Mabende sani koro kao chik mabende ten pin Kenya koro nuluo sogodo. Mano mar nyaya thuya. To lacho ne gipora wach kosene athuwa makoro ginyayo kuom ranyisi wach mabede Nelson Koech no wacho mano ja od bura mabel gut to bende wange lemo momake committee e od bura maduong' ma pacho kae diwach nango kapok awuoye mano nitie wach moro ma osiepna okeyo wacho ni polis onego ti e gwenge adwa pogora kode matin ingene kwa improve life mar police wamiye pesa maber medical cover wamiye maber ot be wamiye maber kama dake onge tiende mondo we jaode dala gi to onyalo dak gi nyithinde mo educate nyithindo maber ingene kwa wacho ni ng'ato ka ng'ato nyaka ti dala gi mano koro kwa promote article 10 on national values ma wacho ni ja Kenya nyalo tiyo kamora mora mano kwa promote article 27 ma wacho ni ja Kenya nyalo tiyo kamora mora mama moro nyalo tiyo kamora mora kijana moro nyalo tiyo kamora mora why improve mana life mar jogi to kotiyo Northeastern me hardship allowance me salary maber to nyalo tiyo kamora moro ko nyalo chuno ni nyako ti dala gi giman jo kethore Kenya ka President Kibaki gi Prime Minister Raila Odinga no biro gi gimoro miluongo ni community policing matiende ni police tiyo gi community around kaseche ma gitiyo gi community mantie around to community miyo gi information seche magidhi e barasa ting'ise ni nyathi ma kama ema lae dala marach criminals kama to gini bang' kane President Uhuru okawo 2013 gini nodhi okethore emomiyo sani government masano onego donje wach mar community policing no mondo odhi olos wachno maber nikech okonyo Kenya ahinya ndalogo insecurity nodhi molal kabisa nikech police ne tiyo gi community kadwa dhi e wach mar leaders mind society ji mokwongo anyalo chako gi ineno kaka sani koro ODM tiyo gi sirikal ma UDA tiyudo ka MP moro ma UDA ma Mombasa ochako wacho ni unyalo wuok e sirikal seche moko kibet piny dhi penjo rito jogi ng'ato seche moko ng'ani omadho nyasore koso ang'o motimore ang'o minyalo wacho wach makamano mi destabilize go government to koro ing'eni leaders wagi onego bed gi discipline a leader kobedo gi discipline to bedo gi wisdom marieko nomiego koro kolosa to wacho weche manyalo konyo oganda kiwacho ka ng'ato sani koro ing'eni Kenya okosebedo mayot ahinya tiyudo ka jomoko throw words ma seche moko koro kendo jako hinyo ji pogo ji along gine ukabila miyo ji chunji chako bedo maber ng'ama leader madwa build ji ka seche moko koro osebedo matek kama to koro iloso kaka ng'ama leader nikech leaders gi ema seche moko wacho ni dhi ugo police gi kite kata police koyudo jogo onego negi anega iwinjo ka a leader moro wacho ni gini ni magina ok en mandas kisebedo ng'ama leader to kinyal loso kamano wang'eyo ni magina en gima lich ahinya ma kotigo to nyalo hinyo ng'ato to ka piny osebedo matek kama to koro idok piny iwacho ni jothurwa problem wan go kanye ang'o makelo momiyo ich wang' ng'eny momiyo ji dwa dhi e ndara dwa wang'o police ere kaka wanyalo yudo solution makonyowa mane mwanyalo yudo go leaders to problem also be wan gi jothurwa gi ong'e leaders ma reckless to ka wang' biro sa elections
osemigi 150 aeto gi elect wrong leaders the parliament, you know. Inyalo yoro ka ng'ato kaka okeyo ma wiye ler kamano ero ok nyal bedo elected nikech kogol siling 50 kogol 100. Koro kidhi e parliament iyudo ka jok mantie kuro gin joma onge gi discipline, moko be ok intelligent, you know, moko be kosomo maber, seche moko koro giwuoya kiyo social media ka kiyudo ka MP, member of parliament, gima poste gine be koro wore wacho ni to jogi ang'o motimore. Koro leaders wagi be nyaka wasagi ni gibe nyaka gibed gi discipline, nyaka gibed ni joma loso makelo kwe e country seche ma piny chalo kama. Ero kama na inya wakili to bende ng'eni okay abro bedo ka mi thuolo mar loso kotende kod jotelo mosebedo ka puso weche nikech gipuso weche kotende kod chik ma bende nogol samoro mena taro mar chik, gipuso weche kotende kod chala mano mar siasa e pacho ka neno moko kuom jotelo ma bende wacho kaka gichano kwalo kata mana ka tek tinyalo na kwal kura higa mar 2027 kapok iduoko adhi county ma Homa Bay wantiere gi jafwambo marwa Ali Abich misawa county ma Homa Bay ochio nade to jopiny wachango kaluore kod athor wach marwa ukiny makawuono kotende kod obila gi magina kawegi kanyo. Erokamano Nyasaron awinji makare kuno obila achiel kachiel ka wantiere boma ni ma Homa Bay kandi kama mor mar okinyi makawuono mar bago twak kod mokumo jodak kala jopiny e kaunti ma Homa Bay kandi kalo ko twak modhigo nyime Ramogi TV okinyi makawuono chike manager ten piny Kenya William Ruto ogolo mar mondo chwad gi magina kelo tulo kata monjo tesende mag obila kinda ma itimo ng'anyo e pacho kaendi. Sara onen gino mosekelo bedo ka kelo fuere kin jotelo kaachiel kod jopiny ma onesano ka oganda mathoth osebedo ka kwedo mokalo chik mana jatend piny Kenya William Ruto golo mondo mi obila ochwad gi magina tie jong'anyo kata koyo ma donjo e weche mag njore kinde ma ng'anyo. Okinyi makawuono an gi moko kuom jopiny e kaunti kaendi ma odwa kawo pasgi to gineno nade gin gi paro machalo nade kalo ibo chago nyingi tingiswa kaka japiny ang'o manyalo chik magolo mondo me jogo eko ma samoro nyalo donje maundu weche kinde mang'any gi magina. Gi nyinga iluonga ni Felix Okoth. An jaboda boda ma Homa Bay. But gima dwa wacho ni ne wadonje broad based government ka waero to gima jatend piny owacho ni mondo mi ogo tiende jo ng'anyo gi bunde ok morwa kata matin. Kaluwore ni seche ma ji dhi ng'anyo ka manyo gine right mag-gi kaka nine agencies to koro ka jatelo moritowa monego bed ni miyowa good example ema wacho ni mondo polisi ogowa gi bunde ok wamor kata matin gi wachneno. Omiyo kane wadonjo gine wadonjo ka waero to mak mana niya okwa jopiny ng'uono kaluwore gi gik mo owachono nikech en jatelo morito dhano mzima e Kenya mzima. To ka jatelo mosewacho dholuono ok omorowa kaka youth kaluwore gi gima owachono. Kaka youth ang'o ma onego bed timo ne jogo eko maketho chik ng'anyo seno ka nitie joma mar piny kata kuna moko mag tinya kama desende mag obila en ang'o monego bed sirkal timo koloyo mopre kod chik mar jatend piny ogolo mar chwado tiendgi gi magina. Kaluwore gi ng'anyo ka ng'ato wuok ni dhi ng'anyo ng'eni seche ma agency wuok ni dhi ng'anyo nitiere jok moko ma wuok ni dhi ng'anyo for their rights but nitiere be joma undu madonjo kanyo. Koro kaka sirikal morito piny onego kaw thuolo ni ng'ama otimo timno tikawe timake titere jela imanyo ne makosa ne motimono to ok ni kawo tisute gi ginene gi magina. Mano ok en gima ber ni go tiende gi bunde. Sama igo tiende gi bunde samoro en gi menyo ng'ama manyo ne joge to samoro odhi onindo piny onge kaka onyalo konyore e wachno. Kuom mano to wachna adage. Erokamano ahinya kane ginyiso ni pachi na ng'awo ko twak modhi siro chilo gi magina tiend jogo eko ma sama donjo e ng'anyo ka gin gitimo mag maundu koso ang'o monego bed timo kala kod chik man jatend piny Kenya ogolo. Erokamano gi nyinge luongo ni Calvin Onyango Molo ajaboda boda ma Homa Bay and kadwa golo pacha wi chik manyiche president mar ogolo en ni ok en gima ber ka president morito wanyalo wacho ni mondo go tie jo ng'anyo gi bunde. En ni polise mujube ni ritowa gin tijgi gin ni mondo giritwa and achiel kuom jowa mabiro makikore iwa mondo oketh gige jowa kaka chalo kaka dukni ok en gima ber. An wach ma president ogolo mar gotie jo ng'anyo gi bunde ok en gima ber kendo wan wadage kabisa. En ni obila en tije en mar wuok oko mondo oritwa
kaka agencies mowuok oko mar ng'iyo ngimawa, mar ng'iyo joma biro ketho gige ji mondo ng'anyo dhi e yo makare. En ni kowang'iyo mabechwa ka, adieri wan waritore maber kabisa, kendo wach mar ng'anyo kwadieri kwadhi e ndara mar akiwa, kendo gima terowa ndara en ni mondo kaluwore gi ngima bende gik matimore miyo gigo ok morwa. And adona go erokamano ni adona wach ni president marwa okwa ng'uono gimosetimore and gimosewacho mondo wadhi maber. Erokamano. Erokamano ahinya. Chakne gi nyingi tingeso ni pachi na okare gi twak madhigo nyime okinyi ma kawuono. Erokamano ne Homa Bay County. Anilwa ni Mako Uma Kumu, awuok dala mar Karachuonyo, Kindu Bay. En mani gimane president marwa wacho no ok en gima ber. Onego beni ng'ato koponi okoso to onego beni kawe titrite. Ok onego beni kawe tigo tiende gi bunde. Kisamo go tiende gi bunde no samoro ene mane ene masa moro ne en breadwinner e dala ra. Samise go tiende gi bunde. Joma nyalo pidhore kanyo onge. Samoro en mano pidho jogo. Koro gimane president marwa wacho to gino onego beni okwaye ng'uono. Kasto wang'iyo ni gino onego beni kama nwa ere but gima notiyo no to notimonwa. Okay. Erokamano sara an ka kod moko mine babene nyithindgi wuok oko e kinde ma ng'anyo ka gidhi ng'anyo bar bandho ratichgi kaka miyo jatend piny to wacho ni jogo eko ma donjo e weche mag maundu e kinde ma ng'anyo mondo michwa tiendgi gi magena. En pachi na ng'awo kalo gor chik mana jatend piny Kenya William Ruto golo ne jo ng'anyo mosebedo ka dhi nyime kod ng'anyo e pacho ka. Erokamano. An gi nyinga giluonga ni Millicent kata Mele. Kaluwore gi kaka duol manyiche ker marwa ogolo ni mondo sut nyithindwa matindo madhi e ng'anyo. Ok awinjo wachno kodonyo maber kaka janyuol nikech nyithindwa gi gin e future wa makiny kendo gin e jotelo mabiro bedo jotelo makiny. Kosut tiendege bunde nikech sani joma nie telo sani gin joma ndalogi osekalo. Nyithindo ge madhi bedo jotelo makiny. Ranyisi mane president oketo no ok omorowa kaka wan jonyuol. Ok wawinjo ka gino donjo maber. Wadwa ni mondo sirikal okaw arita makende. Sirikal tije en mar chiwo arita ne jopiny. Jopiny kokelo ywak to sirikal owinjo bed nokawo okang' mane mondo mi okony godo jopiny man gi ywak. Nyithindwa ma sani tije onge adier kaka ywak tineno kaka moro amora nyathi ma notieko sikul odhi amali time tije maricho monego bed ni nyathi otieko sikul owinjo bed ni yudo tich manyalo konyo ngimane makiny. Mondo kony go familia ne samoro janyuol ouso dhiang' ouso mwandu ne mondo mi nyathi okony go ngimagi makiny. To ka nyathi ne dhi e ndara mondo mi odwar hakine tichaki kawo ngimane gi magina moko isuto tiendegi gi magina ok morwa kaka jonyuol. Erokamano ahinya kuom paro ma kamano. In bende chakne gi nyingi tingeso ni kaka achiel kuom mine ma Homa Bay kandi emine rwako donje matile gi magina ka gidhi osiptal gi e doho. Amba go erokamano. Iluonga ni Roslyn Achieng'. Adak Homa Bay kaendi. An min Kabuocho Bera. An kaka Rose kata kaka janyuol ma ni wuon min nyithindo. Gima Ruto wacho ok en gima ber. Nikech wan gi nyithindo kendo wapuonjo nyithindo kendo nyithindo somo to nyithindo onge tije. To ka wacho wuok marach moningo beni jotelo loso owinjo beni giloso e yo makare. Ok owinjo beni nyithindo wuok ka gidhi ng'anyo gidhi manyo haki gi ticha kinego gi e pap. Mano ok en gima ber. An akwedo gino kang' mamalo. Aya Ruto wacho ni en jakristo. Ng'ama jakristo ok nyalo wacho gima ne Ruto wacho cha. No wacho gima rach kabisa. Mano gima oningo beni okwa ng'uono e wi gima no wacho no. Mane wachna. Erokamano. Erokamano. Saron wecha kaka e pajo moko ariyo kandi kapok amiyi thuolo madhi achiel kachiel e studio mondo mi dhi nyime gi twak kod jolony ma in godo. Chakane gi nyingi tingeso ni pachi okane gi twak madhi piny ma kawuono. Erokamano. Anyinga Jared Otieno ajako chia. Koro gima jatelo wacho no in fact ok ober. Kich adieri samoro menyo timenyo mondo mi yud ngimani. To adi samoro wuotho ka koro samoro ibiro e chiro ka wuotha. To magi no maki. Tok ber. Koro Ruto wakwani ko yie na waere ndi kalori gimotimo no Homa Bay ka benwa sana kendo aero saidi. Koro nene kako nyalo konyo wa kor gima no wacho no. Wakwo odoka ni chien ong'i ni embo nyuol. To kokonyo nyithinde gi bunde to onyalo paro nang'o. Koro odoka ni chien dhok motiyo no en ok onego tiyo afadhali ng'ate mo wache to ken ng'ama jatelo. Koro kwaye mane ko yie en tam munya tiyo mondo konywa waere saidi Homa Bay ka warwake mang'eny. To dhok motiyo no komorowa. We atika reto gi 100 pani to kaka in achiel kuom jodak ma Homa Bay kandi paro mane ma in go kalre gi chik ma jatend piny ogolo. Jatelo tuaero to kaka waero ne kako konyowa wan Nyanza ka wan kode
to kiko bed ni odwa ni mondo neg nyithindwa wan mano to kwanyal yie one kako konyowa nyithindwa wego gi bunde. Sharon jachiel kachiel paro ma jodak e kaunti Mobe ka golo nyato kalwe gi chik monita jatend piny Kenya William Ruto golo ka gidwa ni mondo jatend piny Kenya okwang'uono ka giwacho ni ok en chik makare kendo nyalo kelo pek mokalo ne rowere ma osebedo ka ng'anyo moko richo ma osebedo ka dhi nyime e piny Kenya. Ka kamano Sharon Okengo kod penjo tabro mi thuolo ma dhi achiel studio mondo dhi nyime kod twak kod weche ndio Sharon. Erokamano nya aliabicha ngini penjo to ni penjo gi maber ndi lakini nyisgi ni nok gin jong'anya me go ichwado gi magine tiende gina gin jo maundu ma bende riwore gi jong'anya aneno ka ni nyiso gi ni penjo gi penjo malongo to jopiny to duoko penjo mopogore kata kamano abicha gune erokamano ahinya kuom twak kod oganda e kaunti ma Homa Bay ka ketho sa okinjo kaka jo Homa Bay bende loso nywanda kendo rew gi paro mari kotendre kod josiasa mosebedo ka puso weche chutho to jaod bura ma Belgut ma bende en jakom mar committee mano mar lwenya which motenre kod intelligence foreign relations od bura maduong' ma pacho kae. Sharon erokamano. Jaod bura ma Belgut moluor Nelson Koech en jalno mang'eyo kendo nyalo luonge no siepna. To Belgut neno ogo tong' kodwa kaka jonyakach ma ka wabedo gi lweny ka wachiewo gokinyi wayudo ka dho jambwa moko onge to walawo gi ga Belgut kuno to wadhi watudore gi obila kuno to jambwa duogo to gima nyocha Bukore wacho cha anyalo wacho ni mano nye en muomruok mar dhok iluongo gi kizungu ni recklessness nekech onge kaka en onyalo Bukore to wacho ni neno dwano go ji onegi hayo maber ncho wache i Belgut kucho nikech gino onge kama onyalo wache molo Belgut ma jopiny winjre kode. Aparo ni nyaka watang' ni odong' dweche matin ne 24 to wadhi e yiero mabiro mar 2027 kane piny owacho tiyo maber to sani en nyos onego bed ni dhoge oseda onego bed ni jo NCIC nitie gimoro bende miluongo ni NCIC duol moro miluongo ni National Commission on Integration and Cohesion NCIC mar otelne gi Jacob Kobia nitiere bende moluor engineer Philip Okundi kanyo to okawinjgi nikech gino onego bed ni sani Nelson Koech ni gisediyo magidayo dhoge magitero recommendation mar gir DPP kata mana police onego bed noseda dhoge ndalo moko yande jombetre maoko bende wuoyo kae wach ng'anyo ma Kenya jombetre chiegni 12 nowuoyo magigolo oboke achiel Nelson Koech achiel ni Bukore oduokogi ogolo oboke ne mondik ni Nelson Koech jakom mar foreign relations and intelligence to wiye no wil na wacho kamoro ni ng'ato nonego parne ni en oko supervise jombetre mag pinje maoko mabiro ka jombetre mag Kenya mawuok e Kenya kadhi oko ema kadho e bwo komiti mare e bunge mowuok oko ka ok bi e lejiko gin nyose puodhgi gi lejiko margi thurgi kucho ka gibiro ka to koro gidhi adhiya ir ker omiyo mano nyisi kit jotelo maricho ma pinyo ma bunge nigo emomiyo ineno sani endi the weakest link ma wan go e piny ka en ni bunge ineno ka kata speaker ma National Assembly Moses Wetangula kinene Jumapil ka Jumapil to en koro chalo jakwaya mar ker ten onego bed speaker nikech parliament en another arm of government ten koro enemo pamo moloyo kiyudo moko bila sudi tiwinjo ka giwuotho gotieno Jumapil ka Jumapil sudi Nelson Koech girigo bila moro ni Faruk jating' Dutch Rice giting'o pesa matamre gi nono giringo go koni gi koni gi helicopters ka gi kacha tidhi penjo gin to pesa ni ento wuok kure nikech Faruk ok tich moro minyalo wacho na sudi ni joma wacho ni ne gitiegore kode ok pare to klas 7-6 ka to kanyo ok gipare e klas to wuok koro go koro wacho ni kata kombulo ok odhi oromo gidhi medo nang'o kinde kamano bende wigi owil ni Maraga kane Chief Justice Supreme Court of 2017 nowacho ni
ombulu mogo mar ker en mokwane polling station cha. Kose kwane kanyo, Bomas of Kenya ongega gimiluonge ni tallying, iluonge ni verification. En mana verification mar form mawuok e polling station to the constituency, to the county, tikele Bomas. To nego jopiny bed gi yie ni IEBC commissioners osedonjo manyien, aneno sani ka koro ketnegi program gidhi induction, idhi puonjgi kako nego gita tich. Onego wabed gi yie ni ok gidhi bedo gi tijgi moro mopogore gi kwano gima jopiny mogoyo e polling station gi lando. To jopiny sani gi simbe matiyo biro gi jowa magi Gen Z gi. Bro bedo mayot timo tallying no. Makoro kata un kaka jofwambo ubro bet ku bendu time en anang'eni sechego be piny owacho ridega magikoni margi chakende. To jopiny onego bed gi yie ni jopiny onego bed gi yie nikech ibro na lande polling station kacha. Gikone aparo na nyalo wacho bende ni chutho jo Kenya ok joma richo ruok. King'iyo wengo mancho wango Mawego police station. Anyalo luonge gi Kizungu ni Machadron was a spontaneous reaction, man, unfortunate, but okinyalo wacho ni nitie ng'ama nochiewo gokinyi mopango ni wadhi wawang' Mawego. But kiduoge moko mancho timo Kalau, akiano office DC Makure, magi to ne chalo joma ne ochana maber ni dhu wang' kacha. Nikech kata king'iyo Minister Onesmus Kipchumba Murkomen, ma en wakili, owacho nwano wang' steshend obila cha, wang' gik mang'eny, okwal bunde. Tapani no dich, wiye no wil wacho nwani to mabus ben nitie manomaki mane ni esen, to mabus gi gin ne gidhi kure. Nikech nokwanjo report ni. Noya ne giwuok, giringo, koso ne githo gilokore buru, koso steshend obila ni en chieng'no noonge ji. To kara ng'ano ng'e ni dhi wang'e momiyo nogolo ji. Magi penjo mabende kakore wan gi Murkomen kata embe wadada dhoge. Kijebe kaka minister okonego wacho acha gik moko mabara mach madhi kelo sigu gi to e kind jopiny. To anaparo kanya somo statement mar Murkomen manyoro nyokoni gin gi jotelo mag siasa maging'e ni nyiche golo pesa to nyiche manyo yawuoyi mondo dhi otim maundu gi njore ei ng'anyogi. Ng'anyogi nyiche onge gi maundu gi njore. Nyicha wacho ni siasa moko ntie manye chulo ji. Aneno Murkomen nyowache gazet ariyo ma in go Standard gi Nation. Warito neno nito jogi odadhogi botergi e doho. To kang' mane mar chik mokaonegi. To kang' mane mar chik mokaonegi. Tanyalo kwayo nyikwara mogi gi jopiny ten jopiny ohore. Jopiny kik ne polis kaka jomaundu, jopiny kik ne polis kaka jogo monego wabed go gi sigu. Polis bende onego ng'e ni mae japiny machulo suru, malokore osacha, malokore pesa minyiewo go magina nyaka bunde. To jopiny onego wene polis oti korgi, ka en ng'anyo to beda ng'anyo mamuol, to kik obed ng'anyo manjore odonje, maundu odonje. To kik bende wawach ni koro gogi ago wawe judgment mar tiyo gi magina cha. Obila japiny oritre ohore, obila bende ong'e ni to magina ni atiyogo e saa mane, ngimana ochopo e kinda kuru gasumbi koso. Tekini mabende seyo bende piny wacho ni seyo jo maundu ni semoro moko bende nooro. Kweth mapego piny wacho bende seyo ni dibed ni jo maundu bende nooro koda piny wacho. Kora ni seyo makoni kod kocha. Adendo dhidi wacho ni lume mahinyore. Fahali wawili wapigana. To koro lume mahinyore. To koro lum ka hinyore jo Korum Gajwang' gin jo ohala mabendo henni mage iketho he konde mopogore. Akaw yo matinya Korum Gajwang' kaduogo hachako da ote maioro. Ikidhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Machigni Nyakoro Gajwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wok ticha kelo ni mix bokwe. E kaito ticha riyo. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Lafu ticha dek Nyakoro Gajwang' akelo ni mana yani ngeni
mpaka gi wasanii. Tich Ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora magoja Friday supuzo wake. Sapar gida kapaga big nyaka sapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet cha Rio kati cha Rio Nyakuronga Juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati cha adek Nyakuronga Juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich Ang'wen Nyakuronga Juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo Nyakuronga Juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Best Yawa. Tichabich ka tichabich kocha kore saa Ang'wen otieno nyaka saa auchiel. Lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba, luo benga kachiel koda jawa maliet. Kuwuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nako ni wang' ka wadokocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Lungani ya boy handsome mandawea roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokol instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi. Kawa choni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Koro hoho kae kasamoro obete chiro mokwa use gimotimo watuoye ga sun drying twarege mobed powder ite gimilong ne paprika en ga hoho makwar moreg mobedo powder. Nyakuronga Juang wadongi matine dakika 20 mar mondo mwatiek twak makamana nyisi ni ote yoro to gweng' ma intiere bende jofwambo magwa nitiere gisani adhi kaunti ma Migori wantiere gi jafwambo marwa George Juma ma bende biro bedo ka nyisowa pach jopiny kotende kod thor wach ma bende wantiere godo kata kamanya Nyakuronga Juang asomo koko mote ma bende sibedo kioro kapok adhi achiel kachiel ir nyawadwa George Juma. Nyarobembi wacho ni Sharon chikno ogol kod ng'at ma ok onyuol kuso to be nitiere konya ma joma pudhe yudo kowuok e lwete kapok omedo modwa medo. Aya. Michael Nyamburi wacho ni imagine Sharon iwango police station e kar dak kaka Dar es Salaam. What do you expect bang wango police station? Donge ji ibiro ma odiochieng' alanga. Minzonia iwacho ni okinyal siro nikech magina go mako nyaka nyithindo matindo ma ok ng'any kata. Ouma Victor Witi wacho ni adiera makende Sharon obila okonego chwad jong'anyo mang'anyo e yo mamuol. Makmana ni nitiere jomaundu mariwore gi jong'anyo kendo ketho mwandu mag jopiny ma gichwe gi wang' nyaka stesend obila. Imedo kanyo ni de ng'anyo inyalo tim e yo mamuol maonge timbe marichogo to de ber. Jomaundu maketho gige jopiny to nego tor tiendege. Juma Juang wacho ni wanasiasa waache siasa ya kujaribu kuchanganya wa Kenya kwa propaganda za uongo against the president and the government. Watching the constitution that allow us to hold picketing and peaceful protests also give us right to protection of lives and properties. Imedo kanyo ni tindike gi do Kiingereza mang'eny manade. Wacho ni let's just be reasonable in our actions as Kenyan citizens or else we lose our country to the political deceit, hatred and criminalism. Nominated governor wacho ni ng'at ma jatelo ok owinjore obed gi ich wang' kaka Ruto ni godono. Aya mago gin moko kuom ote ma bende jopiny oro Nyakuronga Juang kapok adhier Juma Nyakuronga Juang adhi anena inyisa ni Juma oikore. Juma misawa
Migori ochiew nade pach jopiny kotenore kod thor wach marwa. Giwacho ang'o kotenore kod obila gi magina. Ero kamano ochiwo maber, migwano ka chieng' rieny makare kendo chenro makoni kod koni kodhi nyime. Okinyi mahuno wantie kod mokumo gande kaunti Migori ng'e pachgi ni to gin gi parang'o ka otenore kod wach kaka obila onego ti kod magina to ahinya kinde no mar ng'anyo. Wang'e ni kaunti ma Migori kinde mokalo to bende nosewito ngimagi kata mano hiny kod obila e kinde mag ng'anyo ka bende ma osebedo ka kelo penjo mopogore opogore ne to obila tiyo kod teko maromo nade to wach manogol ne mondo koro go tie jo ng'anyo kod lisasi be en gino makare to ang'o minyalo tim mondo koro kata tudruok obed makare kinde obila kaachiel kod jopiny to ahinya e kindego mag ng'anyo. Adwa ni mondo koro akaw pach mokumo oganda mar ng'eya adwa ni chung' kaka iyiedha kichako na gi nyingi nchunjo wach mosebed ka pilore kon gi kon jatend piny Kenya nowuoyo kaka onego bed ni obila samoro tiyo kod jo ng'anyo. Kuom ranyisi winjo wach moro ni go tiendgi mondo gidhi e osiptal ka gidhi e kot. Un achiel kuom jobende osebedo okang' manyime ahinya e kuondego mag ng'anyo. Tudruok maru sende seche mag ng'anyo obila osetiyo kodu machalo nade to paro moro ni mondo koro obila nyalo go tie jang'anyo to kik nege cha inene nade kaka japiny. Erokamano gi nyinga Peter Wuoro Tiende, ang'era ni aboy gi simu, wajawuoyi lo bunge la wananchi ma Migori. Gima dwa wacho kalure gi twak manyocha jatend piny ogolo mar samoro goyo jotiende jo ng'anyo gi lisasi ni. Adwa na wach ni en paro ma ok ober ahinya nikech ma jatend piny ma otelo ne ji duto. Kopo ni nitiere samoro jo maundu manyalo bede ei jo ng'anyo to apane jatend piny en ma en gi teko mar cheya bura maduong' mar arita kwe mar piny. Magi gin weche ma kopo ni en gi paro machalo koda magi kata kodwa notimre to onego keti e kuku mar kama gipange weche mag arita mar piny to konego wuog achiel kachiel kubiro e mbele jopiny kowacho weche machalo koda magi nikech jomigoyo gi magi jogo ombulu. Koro ok en paro maber ahinya isipokuwa ni nitiere kaka samoro jo maundu bende bede e jo ng'anyo ma yudo ka samoro wang'o police station gi weche machalo koda mago ketho arita kwe samoro go andni mag jomoko to ok en gima onego wach adhara kamano nikech ka nitie paro machalo koda magi wan gi intelligence kata polise man gi maling'ling onego gichiw maling'ling ma giyudo go ka gigi pok otimore tigeng'o weche machalo koda magi mondo yud kik gik aina gitimre nikech apani mane tich maduong' ma gitimo to ka koro gik kuma samoro jatend migawo mar arita kwe nosewuoyo ker be chak wacho weche machalo koda mago to mano samoro koro en gik moko ma ok ketwa maber ahinya kaka wan piny mar Kenya kendo kaka jo Kenya e weche machalo koda mano. Ka we nyabedo ni japiny bende tiyo kod teko osino kuno mo ka japiny bende go obila un kaka jo ng'anyo nyiso ni samoro be utiyo kod teko mathoth koso ang'o mimatimore. Aparo ni an achiel kuom joma osedhi e ndara onge odiochieng' kata achiel ma samoro wan wasegoyre gi obila kech wan wadhi e ndara gi lwetwa lilo isipokuwa ni obila be yudo ka samoro kata kwa ng'anya gi kweto e dirwa kanye ma gidire iro malungo wang' to onge ga chieng' mwasewuok nwago gima kata migochwa ka yudo ka samoro nitie obila moko ma kata ka dhi tich to wang'anyo to yudo ka nitie jo ng'anyo moko manyalo temo rakruok kodgi wan ema watemo kweyogi mwamigi arita kwe ma gidhi kuonde ma gitiye ka gidong' giwewa ka samoro wachiwo ywakwa e gik momiyo wadhi e ndara. Koro wan ok wasebedo kwarakre go obila mak mano obila bende ywak manitie obila temo ng'iyane ni kinde gi japiny chalo nade nikech iyudo ko obila odong' ma en sani ochalo mana jawasik japiny. Koro tudruok moro ma e kind obila gi japiny cha bende odhi morumo jafwambo miyudo kata ka samoro ripot moro in go to ok inyal dhi miyo obila maber nikech obila chalo jawasik japiny sani. Koro obila temane oket tudruok makare kinde gi japiny mondo wariwre kaka jo Kenya mondo gimoro amora obed makare. Ok ang'eyo ni in gi penjo moro modong'. Erokamano mana mapiyo piyo atieko di mondo amiye kaka ng'ama odak Migori seno kaka ng'anyo dhi nyime obila osetiyo nade gi bunde kata magine mintie kod be no kostiyo kod e yo makare to paro mose golne samoro obila onego ka ng'ato dhi kata monjo polisi onego go tiende in kaka japiny inene nade? Mokwongo gi nyinga iluonga ni Emmanuel Ochieng' Onuna aja kwa ward wach mane jatend piny ogolo ni obila koro onego tiya gi teko mathoth mar go japiny gi magina ok en gimoro makare kendo waywak kendo chunywa waywak kabisa nikech jatend piny nyaka bed ni jok ma koro igo gi magina ge te mano koro kete kama koro entiere no kendo wan kaka jopiny
wakwa jatend piny kik obed gi mirima mang'eny kuom golo dholuo aina no, nikech wan bende wawinjo lit e chunywa. Kokamano wakwayo jatend piny ni opara ne malong'o mana kaka en janyuol nosenyuol, opara ne malong'o ni to nyathine familine chalo nade kadango gi magina. Koro wan kaka wan jopiny wawinjo malit kabisa e chunywa. Erokamano. Adwa ni king'iyo ka chako gi nyingi tudruok man kind japiny kod obila, winjruok ma kind jopiny, bende nitie winjruok makare sani kapo ni ng'anyo nyatimore sani, ineno obila nade to obila neni nade? An kuom nyinga giluonga ni Winnie Atieno, nying mong'ere en Martha, bunge la wananchi, women leader mar bunge la wananchi Migori County. An kuom tudruok mar obila gi jopiny kosebedo maber ahinya, nikech jo obila osebedo ka go raia kata ne ji odhi adhiya ng'anyo mamuol, tiyudo ka ikawo tiaga siluto i jo ng'anyo. To sama ng'o siluto i jo ng'anyo, to koro en tuk paka go yieyo, en pondo to onge ringo. Japiny bedo dagi ni onge ringo, to polis bo dagi ni ok ng'any. Koro mane mang no kel koko mang no mikoro ji no chak gore koni gi koni. Kamano. Kawei, ere kaka wanyalo keto winjruok makare e kind japiny kod obila to ahinya kinde go mang'any mondo watim kaka japiny, ang'o monego tim? Kaka wanyalo keto winjruok makare kidwa gi obila gi, aneno no kosebedo maber ahinya, nikech kaka wanyalo keto winjruok makare sama japiny osewuok dhi e ng'anyo, temang ne yud ni polis bende osebayo gige e jopiny, miyo japiny ang' ne igi no wang'. An awuoyo ka udwa kwa president mara ma otelo na, akono president mara ni kaka nitie wache chayo komoro wa adiri ma Nyasaye ni nyalo wacho mondo gotie nyithindo gi lisasi. En gima lit ka nyithindo da wuotho kong'ol, kendo nyithindo da wuotho ka pudhe, ni wacho mondo go nyithindo lisasi. Okomoro wa adiri ma Nyasaye. Koro an akwaya president marwa mondo ibed ng'ama ber, dhi wuo gi jotendi adiri ma Nyasaye mondo ikoni gi niya ka ji ng'anyo, ji ong'anyo mana ng'anyo mamuol. Wan gi joma uno mosebedo ka ntiere i wakasa ma ji ng'anyo, ma en sama ji ng'anyo to en ong'iyo mana dhod wadgi mondo dhi timenade odhi otur mage mondo dil godo, to bende ok ne gimako gi to gidhi chaj gi e kot kucho mondo gichak yalo wach kes. Omiyo wan wawuoyo kaka jopiny ni ng'anyo migotie nyithindo lisasi to ok en ng'anyo, nikech ng'anyo bende ei katiba ma en gima chik mantiere. We mondo ji ong'any ng'anyo mamuol, polis bende onego bed ni luwo mana bang' jong'anyo, konego bed ni embe obayo lisasi ei jong'anyo. Erokamano Kenya. Sharon, kinyalo winjo koka medo gimoro amora mane pach jopiny ka otende kod to ahinya yo bende koro obila osebedo ka tiyogo kod magina to ahinya kinde go mang'anyo. Ka thoth winjo ka wacho ni japiny nigi ratiro mar ng'anyo, to obila ok onego ti kod teko mathoth to ahinya goyo jopiny kata jogo mang'anyo kod lisasi. Nya George Juma, wawinje yo makare jopiny bende loso gi chuoch pachgi kotende kod thoro wach marwa. Erokamano ahinya kuom bagonwa twak gi jodak e kaunti mano ma Migori. Wakili kintiere kaunti ma Kisumu nikech aneno ka saa bende rengo mapiyo. Ineno ka jopiny oloso ntiere moko kuom ote ma bende asomo ma jopiny osebedo ka oro. Pachi kotende kod pach jopiny e thor wach marwa. Inene nade? Aneno jopiny wuoyo maber nikech king'iyo kata mana UN principles to gi gik moket e chik mar katiba, gimoro nitie ma kisungu luongo ni human dignity, kata Kiswahili wacho ni utu. You know, human dignity gi human life gi ngima mar japiny duong' ahinya. Emomiyo kata chik mamiyo polis tiyo gi magina iwacho ni en chik monego bed kaka gimogik moloyo kabisa. Tingeni thurwa ka Sharon, ji nyithindwa osetho mang'eny. Ibaro ndalo moko ng'at police officer moro miluongo ni Edward Kirui 207 ogo nyathi moro kondele karingo, ogo gitoke karingo. Ng'eni kes no kano osetere court to police odhi ochenjo bunde, gidhi gichenjo bunde, koro ballistic report mokele court opogore gi report mar bunde cha ma Justice Ochieng mane yalo burano ne otamo kaka twe Kirui mano 207. 2017 ka nyoche waneno konege Baby Pendo, ma wakinde ma Kisumo gi human rights
ma Kisumo notiyo matek ma igni aboro nyaka ne investigations kata inquest mar Baby Pendo nyocho koro ter police koro osebedo tried koro gichako mak gi kendo ose donjnegi to wakili moro be ung'eyo kaka ne police ogoyo Nairobi kanyo ma Law Society ogo kabisa manyoche jogo bedo convicted moter ne death sentence systems ma wan go pod tiyo maka police olwa yo maber ni riots ok gidil go excessively to be piny dhia maber gima be aseneno ing'eni sani manyoche kwe nitie Nyanza wakani aseyudo akia nang'o ma timorega to kineno ka police seche ma police kwel riots kata mana demonstrations ma Nyanza nitie teko moro mitimego moingo kata mitimo Nairobi kanyo ero ka igoye ji nyithindo migoyo gotieno emomiyo police be mentality gi nyaka change akia ni joma oro gi mang'iso gi Nyanza kuro kudhi ng'eni mago joma wigi tek rodhgi kabisa to onego mentality mar police gi mar japinyo change emomiyo en kare jaka wadoge system mane President Kibaki gi Prime Minister Raila Odinga community policing mako police tiyo hand in hand with the community ging'iso gene ka kiny udwa dhi ng'anyo udwa chako ng'anyo sadi wan kiny nwa provide new security to kik udhi wang court kik udhi wang business utimatima ng'anyo uter memorandum udwa tero memorandum ne governor teru memorandum ne governor ai tuduogi kusetimo kamano to tim kamano and then change be nyaka bed ne leaders wagi gin ka osemigi memorandum gi osogi e bwo mesa ming'eni koro problems compile ineno seche moko ineno member of parliament okawo teachers mag TSC oketo kendo dhao negi kendo yanyo publicly ing'eni magi e gik ma seche moko koro wang'o e japiny ni to kara koro onge ng'amo nyalo dhi ire maka embe kodhi e ndara kucho to iyo wang' mose mana mako kidi emomiyo koro nyaka wapuonjre mondo walos gini to gik ma sirikal onego losi gin gik moko ang'wen. One, economy. Ing'eni ka ji odak maber ma ji tiyo maber problems mag riots kata mag demonstrations ge onge. Mar ariyo, employment onego bed equal opportunity. Police mabedo employed onego employ ng'ata sani king'iyo police force kata leaders mag police force inyalo yudo seche moko amane community achiel communities moko neglected. Mar adek, nitie nyithindo mang'eny mawuok e university ka ma ok ondiki magi nyithindo go onego bed absorbed nikech seche moko ka koro demonstrations obiro to riots obiro magi nyithindo ma idle to ginyalo contribute to economy very well. And mar ang'wen ma wacho ni training mar police be nyaka tim salaries gi nyaka bed enhanced and kendo koro ka gigo osetim ose address nikech gimwa deal go is a big society problem and problem nikech sani ja Kenya be yo wang kabisa nikech osuru mang'eny uchumi be odhi malo nyineno kama foto chako odhi malo president nyaka address gigi ko address magi gik makelo problem makelo root cause mamiyo ji gi wang' momiyo ka ng'ato dhi e ndara to neno mana ka police na dui twak kintiere kaunti ma Kisumo gi wachni mogik watieko. Wakili gi wachni mogik kintiere Kisumu kanyo waloro chenro. Awacho ni wagoyo erokamano ne Radio Ramogi kuom miyowa thuolo mar wacho wach magina to gi wach jopiny. Chiemon wachako waduogi en wach marabora ma seche moko nyalo kawo time mang'eny to jopiny mondo hore gik moko iloso alosa wan gi courts wan gi courts wan gi gima Bwana Okeyo wacho ma investigate ethnic group ethnic utterances mapogo ji wan gi anti-corruption commission problem kane tiyo onego ter gigi oversight authority mar policing be law onego bed amended mondo mi teeth
mage nyalo arrest police. Police nitie gimoro miluongo ni orderly room mage gine gitemo mondo gitry jok motimo marach, lakini onego police independent police oversight omimo authority. Ko kamano agon wero kamano nyikwara mogi wasewinjo views gumoa Migori o Homa Bay. Nyasaye mondo gwedhu. Ero kama na inyawa kili komide thuolo mar chwa kodwa he TV maramogi. Kata kamano pod antiere ka Jericho Keyo in benda mi thuolo mar wacho wachin mogi kwatiko chenro. Te paro ni winjruok mane makare manego bed ni ntiere kinde jopiny gi obila nikech ng'anyo to osiko pachoka. Kado diche maka wuona no ka jokuko mano riwruok mar clinicians yes. Sharon ero kamano. Aparo ni winjruok chako gi gimiluongo gi kizungu ni building trust. Police onego bed deliberate gi chak timo gi jopiny gik miluongo ni town halls kao feedback. Jopiny be onego hore. Mae piny waonge gi piny moro. Kama odhi owang' Uganda ok marwa obro dhi onge piny moro. Piny wa en mana ma. Koro kate wadhao marom mananade to nego wadhao kwa ng'eni mae pinywa. Obilo nego ng'eni gin subject mag civilian authority ma en jopiny. Bata akwayo jopiny mondo hore mondo wene obila tich nikech seche moko wayuak mana kwa manyo pesa to dwayud pesa kure wamede kata gero tesendo bila moko mondo med ni japiny kanigi yuak kamimanyo obila tinyalo yudo obila yo mayot. So bila an kipenja bro wacho ni gibed machiegni gi jopiny egin mondo town hall meetings go enhance coordination machiegni o build trust mondo yie oduogi maber kwa chomo igni ariyo mabiro magiero. Kao kamano yena mondo agoni ero kamano kuom yudo na thuolo mar twak koda jopiny. Bende ago ero kamano ne jogo ma Homa Bay gi Migori ma pachgi wawinjo. Wariwre waduto ni mae pinywa. Ero kamano inya bende kuom yudo thuolo mar twak kodwa kiny makawuono he TV maramogi. Nyakoro mga magi wile mana ntiere godo James Mwamu okil Kamaloke County ma Kisumu kanyakla kod Jericho Keyo jalony weche mag arita ma bende ntiere godo studio mar Wahi County mano ma Nairobi. Dakika odong mana auchiel kapok oromo saa 5 mano mar onyango gi kanyo makilo wa giko mar chenro mar mbaka oromo. Chenro nwachako saa 10 mar okinyi nan gi nyawadwa Joyce Oduor. Cleophas Oluoch ntiere ibeyo matin nyakoro mga jwang. Kata kamano kiny bende odiochienga ibed godiochieng makare iritri wanere kendo odiochieng makinya. Nyinga Sharon Ong'aw.